en mana weche mag mibadhi. Nitiere mibadhi moro ma sirikal temo umo kae CPA. Erokamano ahinya. Ing'eyo seche ma idwa tim privatization mar kambi kata gole lwet sirikal kikete lwet japiny, mokwongo kambino king'iyo the Privatization Act kaka nobed established, onego bed ni migawo mokwongo ma sirikal kawo en to have the asset register mar kambino. Asset register biro nyiso mwandu in terms of infrastructure mag kambino, kendo obro nyiso gimoro amora ma kambino nyalo bedo ni nokawo e gowi mondo mi giyudo the net assets mage. Mano should be published mondo mi wang'e niya kaka the Kenya Pipeline Corporation, what is the published asset register mare kako chalo. Iwinjo. Mar ariyo, walu chik manokal gi bunge, the Privatization Act processes, mondo mi kik bed ni ng'ato ma jamibadhi nyalo yudo, nikech adieri manitie ei sirikandwa ni en niya, gimoro kambi maloso profit nitiere kaka jowa ma josiasa otang' gi some stakeholders, nikech seche moko ng'e niya nitie jasiasa wadgi manitie ohala mar petroleum and gas, kokete ayanga mondo mi oganda ma iwacho ni onyalo kawe kaka an, mondo mi omiwa fair chance. Mano kokotim to pod wadhi bedo kode gi to. Lakini nitiere chik moketi gi sirikal mano sepuodhi, mano mi oganda jo Kenya, I think duration nyaka December 11th of last year, mondo wachiw paro a public participation on that act, makoro en act sani. Lakini koluwo chikno kaka bunge no kadhe, to onge problem wadhi bedo godo. Though, ka sirikal okobedo open, to podo dhi bedo ni en mana kambi mawuok e lwet sirikal to dhi ne ng'ato. To ok ber ahinya kikawo kambi mar sirikal ma make profit to dhi ne individual. Erokamano. Karuokie twak Wycliffe Nyafuanga jalony e weche telo, mana paro mang'isi ni makanyo mano kaka winjo bed ni timo chenro mano mar uso kata kete lwet ji giwegi kembe makamagi e yor